En odiechieng' machielo nyako Ramogi ma weche mathoth mokalo timore pachoka ka jatend piny Kenya Dr. William Ruto biro twak gi jood bura mag Senate kaachiel gi mago mag od bura mamalo kawuono ni eri bang'e. Jofwamb weche ma wani kono kendo gibiro miyi mathoth ewi wachno. Kako machielo bende MCS ma County Assembly ma Nairobi romo kawuono kama gibiro yiero spika magi. Warwaki ni machiegni weche manyien mag Migago, to mokwongo wawinjane Mwamiyo Pek. Jatend piny Kenya William Ruto dhi chiwo twak mare mokwongo ne jood bura mamalo kod mag Senate e romo ma kanyakla kawuono. MCS mag od bura ma kaunti ma Nairobi chamo muma kawuono kama bang'e to gibiro yiero spika mar od burano. 145,000 persons that require immediate food intervention. Na igawe na haki. Wapo warumo, serikal konywa uru. To chiem konyo chopo Isiolo ka jodak manyatike kaunti ma Migori ywak kaluwore kod midhiero mag oro masani ogo tach e gwengego. Arwaki ni machiegni nyinga Milton Ochieng'. MCS ma County Assembly ma Nairobi isidho kawuono e assembly no. Tok mano gibiro yiero spika ma biro tayo chenro mag assembly no ka jochung' ariyo kende mopuodhi ne laro komno. Ji ariyogo gin Kennedy Ng'ondi mane obedo jalup spika e od burano mokwongo ma Nairobi kochakore 2013 nyaka 2017 ka bende osiro riwruok mar Azimio la Umoja. Ka jachung' machielo en Hassan Rabo Mohamed ma bende ni e kweth mar Kenya Kwanza. Wawinjane madhi nyime e County Assembly ma Nairobi gi e thuoloni. Not proceed with the vote. Honorable members, when it appears to the clerk, the returning officer, that all members who are present and who wish to vote have placed their ballot papers in the ballot box, the clerk shall unlock the box, examine the ballot papers, and having rechecked those unmarked or spoiled, report the results of the ballot, and no member who has already recorded his or her vote shall be entitled to do so after the clerk has unlocked the ballot box. Standing Order number 77, as read together with Standing Order number 78, provides that a ballot paper is spoiled if, in the clerk's opinion, it does not identify the candidate purported to be selected by the member voting. The clerk shall declare a ballot paper to be invalid under paragraph 7 in the presence of and after inspection by members representing each of the candidates in the election. Honorable members, the counting of the ballots shall take place in the presence of all members, and the members appointed as agents or represented by the candidates candidates. So I will shortly ask for the agents of the candidates to come forward. Honorable members, in line with the requirement of Standing Order number 81, a person shall not be elected as a speaker unless he or she is supported in a ballot by votes of 2/3 of all members. The Assembly is reminded that this 2/3 threshold is not a constitutional requirement. It is a procedural step to ease the election of a speaker on the first round of ballot. In fact, your votes will result in attainment of 2/3 in the first round. We will not proceed to the subsequent ballot. Accordingly, honorable members, if no candidate shall not be supported by the votes constituting 2/3 of members, the candidates or candidates who received the highest number of votes in the first ballot and the candidate or candidates in that ballot received in the next highest number of votes shall alone stand for election. In a further ballot, at the end, the candidate who shall receive the highest number of votes in the further ballot shall be elected speaker, and I will declare so. Honourable members, I wish to remind the Assembly that the voting exercise we are about to undertake is by secret ballot, as earlier communicated. Accordingly, members are not allowed to display their marked ballot papers to the Assembly, the galleries, or to any other person. Members of the media are also reminded to observe Rule 3C of the Assembly Broadcasting Rules.
which provides that wide-angle shots of the chamber shall be used during voting and division, and no shot shall be taken so as to show the manner in which a member has voted in any secret ballot. Honourable members, we have arranged the voting booths on my extreme left and right. For convenience of the assembly, members on my right side will cast their ballots in the voting booth to my right, and vice versa. We are now ready to commence the voting process, but before we start, may the agents or representative of the candidate please come forward. Agent for Honorable Kennedy Okeyo Ngodi. Agent for Mr. Hassan Robo Muhammad. Honourable members, you have all witnessed for yourself. I've explained the voting procedure. I now direct the sergeant at arms to open the ballot box and display it to the assembly. Honourable Clerk. Honourable Clerk. Honourable Clerk. Mana kamano mago madhi nyime County Assembly ma Nairobi kama kawuono en nyasi ma chamo muma kaachiel gi yiero spika. Jafwamb weche marwa Chris Owino ni kanyono kendo gi e thuolo ni wadwani mondo watudre gi Chris Owino e yor simu mondo nyiswa ni tang'o mosetimore kendo ang'o mapok otimore to wageno mar yudo ang'o. Chris, kapo ni winja e County Assembly ma Nairobi kanyo, inyalo nyisa ni to weche osechopo kanye, tang'o mwanyalo geno bang' thuolo machuok. Erokamano Milton, e kinde ni chenro mar chamo muma mar MCS 124 ma County Assembly ma Nairobi oserumo aka bang' chamo muma mane ochako kod clerk sakaran mar County Assembly ma Nairobi rumo. Chenro mokwongo mar MCS go ibedo yiero speaker mar County Assembly ma Nairobi, mano kalure kod chik. Bang' yiero speaker eka chenro mokwongo mag od bura mar County Assembly ma Nairobi biro luongo madhi nyime kod loso chike kaachiel kod nono gigo ma itimo kod piny owacho mar county ma Nairobi. Kom mar speaker mar County Assembly ma Nairobi ne nitie ji 9 mane olaf dhogi ndong' ne kom speaker mar County Assembly ma Nairobi. Kata kamano, bang' chwalo bok magi, ji 7 ne owit oko kata ne ogweth oko kod karan mar County Assembly ma Nairobi e gino mane owacho ni ne ok gichopo dwaro madwarore, kendo ok gikelo bok duto madwarore moting'o nyaka oboke ma certificate of good conduct kaachiel kod oboke mar duol moting' ne choko usuru e pacho kae, mano KRA clearance. Koro mano miyo ng'wech mar speaker mar County Assembly ma Nairobi ni e kind ji 2, mano Ken Okelo Ng'ondi mar duond bura mar ODM kaachiel kod Hassan Robo mar duond bura mar UDA. Milton, inyalo paro ni duond bura mar UDA ne ochwalo nying speaker machon mar County Assembly ma Nairobi Benson Mutura mondo mobi kendo oyud kom ni kuom thuolo mar 2. Kata kamano, ne oyangore ni clerk sakaran mar County Assembly ma Nairobi ne owito oko nying Benson Mutura bang' ka Benson Mutura ne orem chwalo oboke mar KRA kaachiel kod certificate of good conduct mane dwarore, momiyo ne owite oko kuom jogo malaro kom speaker mar County Assembly ma Nairobi, kendo chuno duond bura mar UDA mondo odog e mesa mondo gichung' ng'at machielo. Bang' bet piny, duond bura mar UDA ne okelo nying Hassan Robo. Koro Hassan Robo ema dhi piem kod Ken Okelo Ng'ondi mar duond bura mar ODM. Ng'enyni duond bura mar ODM kata riwruok mar Azimio la Umoja
korgi kalure kod kwan mamalo mag MCS magingo. Kaka kelero County Assembly ma Nairobi ni kod MCS maromo 124, mano MCS moyier 83 kaachiel kod MCS mogwel 39. Kuom MCS gite duond bura mar ODM kata riwruok mar Azimio ni kod jo MCS maromo 67 mago MCS mag Azimio la Umoja County Assembly ma Nairobi. Ka Kenya Kwanza on kod MCS maromo 53. MCS adek gin MCS mochung' kar Kenya Independent. Kendo kor jumani jagoro maduong' ma duond bura mar ODM Edwin Sifuna ne owuok ayanga kendo seyo gavana ma Nairobi Johnson Ata Sakaja kuom mano mane owacho ni otemo nyiewo MCS mag Azimio mondo bi osir lwedo spika ma jachung' mar laro kom spika mar County Assembly ma Nairobi rotiko mar Kenya Kwanza mano Hassan Robo. Sifuna ne onyiso Sakaja mondo otine jo county ma Nairobi kar dhi nyime kod gino ma owacho ni en nyiewo MCS mag Azimio mondo osir lwedo jachung' mar koro warito neno ka bende weche mane owach kod Edwin Sifuna ne Sakaja mano gavana ma Nairobi ne temo ywayo MCS mag Azimio mondo osir lwedo en jachung' mar laro kom spika mar County Assembly ma Nairobi rotiko mar UDA Hassan Robo binyago lono kose jachung' rotiko mar Azimio mano Ken Okelo Ng'ondi ema dhi kawo. Motelo ne mano ne waneno ne nitiere ywaruok matin e kinde ma Clark ne owacho ni chenro ma yiero spika joman oko mar County Assembly ma Nairobi mano MCS mane en oko mar County Assembly ok bi yienegi mar donjo kendo goyo ombulu ma yiero spika mane okelo ywaruok. Kendo ne waneno ka MCS mag duond bura mar UDA kod Kenya Kwanza ne obwogo mar wuok oko kendo koso yiero spika mar County Assembly. Kata kamano bang' lalruok matin karan mar County Assembly ma Nairobi ne oyie mondo moko kuom MCS 67 go kaka weche mag siasa kod yamo mar siasa dhi kudo kaka kapok awe Milton. Moko kuom jotelo ma bende waseneno kani County Assembly ma Nairobi odiochieng' ma kawuono oting'o jagoro maduong' ma duond bura mar ODM Edwin Sifuna, jaod bura mar County ma Nairobi Esther Passaris, jaod bura mar Lang'ata Felix Oduor mong'ere kod nying mar Jalang'o, kaachiel kod jaod bura mar Waraka Tije Kajwang'. Mago moko kuom jood bura mag Azimio ma nyaka sani pod ogo tach e County Assembly ma Nairobi ka girito neno kaka yiero mar spika dhi chalo. Milton. Erokamano ahinya Chris Owino. Bende wanyalo neno kanyo ka nitiere twak mapek madhi nyime. Aneno kanyo MCA ma Baba Dogo Geoffrey Majiwa kaloso. Wadhi ane achiel kachiel nyaka e County Assembly wawinj ane gima dhi mbele. A reasonable distance. It does not say you locate it where they want. It is for you in your wisdom to decide where you want to place it reasonably. Therefore, they are not going to guide us on how to... Honorable Clerk, I tend to dispute what my honorable former mayor is saying, because from our observations we can see the booths are clearly near the seats of our fellow honorable members, and therefore we feel there is breach of secrecy. Honorable Clerk, honorable members, order. Allow the member to raise his point of order. I will give you opportunity. Order, honorable members, get seated. Honorable member, order. Allow the member to finish making his contribution. Thank you for your protection, honorable clerk. And now I wish... Honorable Speaker, now I wish... very specific. Kindly protect me, honorable clerk. Honorable members. Kindly protect me, honorable member. Take your seat. Honorable member, take your seat. Honorable clerk, we are exposed. Honorable member, take your seat. Thank you. Proceed. Thank you, honorable clerk, for your protection once again. And how I'd wish we honorable members will carry ourselves with decorum rather than just heckling around. Just let us raise our point of concerns. Then
Mana kamano mago gin moko kuom weche madhi nyime e County Assembly ma Nairobi e sechegi ma koro chopo kamidwa yiere spika, ka koro nyaka sani bende wang'eyo ni jatend piny Kenya William Ruto bende biro twak gi jood bura mag Senate gi mago mag od bura mamalo. Jafwambo marwa Walter Nyambaga ni e od bura mamalo kama twak makamano bro bede. Walter, kapo ni winjowa, inyalo ketowa e ler ni to ochopo kanye, to dhi chakore nang'o, to nyalo rumo nang'o? Wuora geno ni dhi maber ahinya, kendo abiro ni mana kaka iselero ne nyikwa Ramogi ni ma en od bura mokelo kanyakla jo od bura mamalo kaachiel kod mago mag Senate. Sironyo kaachiel kod gombo neno ka jatend piny William Ruto biro chopo ka mondo los kod jo od bura e gino mosebedo ka koro dak e chuny oganda. Ariyo kinya ka chop sechegi en mana okang' ma ka kod kamigoyo kaachiel kod ikruok malach mar biro neno ni jatelo no kochopo ka to yudo thuolo mar gombaka kod oganda jo Kenya ka moko kuom gigo ma igeno ni seche moko nyalo yarie twak okelo kanyakla loso lwasi makare mar uchumi, to kata marango weche mag arita kaachiel kod bech mwandu mopogore opogore gin mana moko kuom gigo moganda geno ni obiro goye mbaka. Nyaka chop sechegi endi moko kuom jo od bura osebedo ka molo ka moro bang' moro e kendo bende gikawo kom. Igero ni jata twak spika Moses Masika Wetangula mano mar od bura mamalo kaachiel kod Amason Kingi mano mar od bura nogo mar Senate biro teno jatend piny ma bende igero ni biro chopo ka mondo mi ochiw twak ayanga e od bura. E gi sechegi moko kuom jo od bura mosechopo ka endi ma nyaka chop sechegi endi koro wada mana bilo go wach matin ahinya mondo mi opimnwa ni to gin ang'o gini ma girito kata gigombo neno ka jatend piny William Ruto biro lose agombaka kod ja od bura Charles Ong'ondo Were. Machiegni Ramogi TV nyari chiel kendo, idhi nade? Adhi maber baba. Erokamano. To gin gik mage ma chuth ber igombo winjo ka jatend piny William Ruto biro lose manyalo gidi mokalo? Mokwongo biro keto ratiro mare e twak mokwongo e od bura. Wan ka kwa biro ka ok wang'e gik modhi wacho nikech kata komo bedeno pod en wendo. Koro wan wa decide ni wabiro kanyo wabedo piny, wawinjo gik mowacho, kaka koro wan joma pinge kok wadwa tucho. Ing'e ni ok inyal tucho kok idhi bedo piny miwinjo gima wacho. An kaka MP makasipo kendo kela elejiko ka en haki mara mondo adhi abed piny. Ung'e ni an ng'at baba, tadhi abed piny kaka mjumbe moyier, awinja ni nyien wendo ni. Kech komodwa bedo no pok nodonje lejiko ka, winja ni to wendo ting'a ng'o. To waikore kwa sewinjo gik mowacho, kok wadwa tucho, watucho. Erokamano mheshimiwa, to ng'eni nyadichiel kende telo mokwongo nwaneno kanyo kane kinde mane jatend piny mosedhi ywe Uhuru Kenyatta nobiro mondo chiw twak mare mokwongo. Ne un gi liet mathoth kendo nokudho seke nyowuoyo. Mano nwakudho nikech ing'e ni ndalo cha nonuoyo, nwaseng'e kite. To nyien madonjo ni en pok wang'e kite, kata gik moting'o mobiro keto ne jopiny. Kech sani gik mwaparo ma bende wadwa ng'eyo, waneno kako oyiero joting' ndai ma iluongo ni CS. Waneno ka ok en balance, konchielo dhi nyabathe, konchielo dhi nyabathe. Wadwa winjo gima owacho. Ka nowuotho, ka no campaign, nowacho wach maskinde, kako odhi konyo maskinde. Wadwa ng'iyo ni first address mare, pesa mag maskinde ka, buketo kaka nowacho. Machielo nowacho ni polise idhi med lipia, noywago kata deni. Koro wadwa winje, kato koro gik mwawinjo mowacho kawuono, gi kaka nodiale pap. Koro wabiro ng'e ni to ojam riambo poro wacho jam riambo koso wacho dieri. Koro maka to pod wapondo go warito gik modwa dhi wacho. Ng'e no riambo pororo. Erokamano mheshimiwa, tapenji ni igeno kendo twak malach ahinya momulo korka weche mag somo kaendi. Inyalo paro ni sani wan kod lai mar CBC midwaro ni mondo milok kit kaka chenro mag lai mag chwalo weche mag somo pacho ka timo lokruok. Kendo bende nyocha chal oselieko nitiere kamiti moro mibidhi chuoge mondo som pacho ganda mutende kod weche mag somo gendi. Ponono biro piedhi e mbele od bura ni koro ng'iele oko kang' mane miparo ni jo od bura nyalo kawo wach ni nade? Mokwongo nyakwarit nikech gikanyoche wache pap ka gin ovumi. Koro kobire the first address mar bunge,
wadwa ng'iyane to gikanyo chiwacho ka be gin adieri sani ok wanyal wuoyo nikech pod gin ovumi to bang'e akwayo Ramogi ni kang' osewuoyo mwawinjo gimowacho koka wanyalo duoko gigo kamili. Erokamano. Kapo koro kakora weya to geno ni Ramogi biro mi thuolo nyadichiel kendo mondo mi gol pachi tok winjo twak mag jatend piny nowachi. Adwa medo matin kaweyo e twak mar jatend piny. Ndie jaluo moro diale nyaka londo nyocha ene Ramogi TV ochako dhi kune owe wach mar baba maka gi kanyo endo nikech awinji mar baba owe Raila Mbasne. Erokamano. Mano kanyo jaod bura mano Charles Ngondo Were mabende wagogo mbaka kanyo endo. Wageno ni jatend piny biro chopo kama mondo mi obilo wach kod moko kuom jood bura ka chenro maket kod mani igeno ni bita kod jata twak kata speaker magie seche gendi mano Moses Masika Wetangula kinde jok mabende igeno ni kitwak makedo kod mani biro mulo weche motende kod ngima oganda kendo bende rango ni to bende ngoruok mar arite kind gik mamoko nyalo chalo nade. Milton iwinjo kanyo kanitiere muchni maka kod kacha jopiny ni kod liet jood bura bende kod liet igeno ni tok twak makedo kod mani kod ibi ketgi rameny ibi bolgi rachungi mondo mi yusi ket kando kod kachiel kod mago mowinjo bende nyal tigo kaka miudhwe kitwak makedo kod mani en twak mokwongo mabende jatend piny William Ruto dhi bedo gore tielo mokwongo bed kinyalo paro ni kitwak makedo kod mani omiye thuolo kachiel kod jalupne mar bedo od bura kaendi ka igeno ni kit loso modhi loso godo mono mokwongo nyalo kelo chenro makende mar milos kamiti mago matayo od bura kaendi kachiel kod mago mabende biro chiwo thuolo makende loso telo mar od bura niendi nyaka chop seche gendi nitiere jo od bura mabende temo molo kaendi ka nyaka chop seche ge wago mbaka kod jaod bura Migosi Erokamano. Ano ka pambo omaki mokalo kendo bende nige to ibiro winjo ibiro ywarigi kan ibiro loso mar jatend piny Kenya machiegni mokwongo kendo bende yudo thuolo mar loso kod Ramogi TV mokwongo iwinjori nade jatend piny biro go mbaka telo mokwongo ahinya loso kod jo od bura mondo mikoro yawe ayanga. Oda winjo wachne be akwayo jok moko matete molo mrengowa obiwe winji wach mowacho eka wach mowacho no omiwa yudo gima mobiro wacho tokeno. Seche gendi ibiro elojo Muoron jo Muoron kach chande gini jopur niang igombo ni mondo miseche moko kolosi weche mag pur mamulo ngima oganda mawuok e kar chung od bura ma Muoron to ginang'o gini bech mbolea kachiel kod loso lwasi malongo kata bende nyocha no kaga chokolo lware gwenge mag Kisumu kachande. Wagombo ne kubro wuoyo wach mar dongruok mar piny to ok onyal wacho dongruok mar piny kaka wacho wach niang man sukari. Wageno no biro wuoye kosewuoyo to bo neno nikech obiro wuoyo no cha jal mokaw kare ujose keto nje nitie progress tich mejo tiyo jose dog mar ukarabati masinde mar chungo sukari ma ok kik bi kaendi to gima moko manyalo tero mbele pur mar sukari koro kobiro to wabiro cheko itwa monde mondo winjare gimo wacho koro kwa bo neno kaka waen geje. To gie seche gi mheshimiwa nikech ano ka in gi ng'we randier mochomo buke nitiere kaka e kinde mokalo twak ne iyo bedo maliet ahinya kendo ne ok uchiwo thuolo ne jatelo olose telo mokwongo to koro gie telo niendi moko kuom waneno ka ni kod more e dhod chunygi koso bien chal ka gima lonyo bura ta kama koro gibire kanyakla senate od bura mar senate kod mano mar National Assembly. Aparo lonyo pako jo od bura kende kineno kada yiero ka jotemre tok lando ngamo yombo kaka jo Kenya chalo jo Kenya se move on gin jok masani machwa o ginyal dhi gimoro ma imagine gidwane go ko ka ng'ato gimoro timore marach kada ng'ato wacho gimoro marach yo kawuone right maro mondo wabuo bet piny wawinji weche ma jatelo wacho koro ko wacho gi e ko nyalo yudo gimo pakene kata mosene. Agomba kakanyo ge jo od bura ma Muoron ni koro gie seche gendi amiye thuolo mar donje od bura kacha ne mondo mien bende oriti jatelo ma bende gie seche gendi igeno ni biro chopo ka mondo los kod jo od bura kanya kora Mugajwanga nyaka chop seche ge nitiere jo moko ma bende koro jiwo ni weche mag seto mbulu osebedo korumo dhano nyalo gimilo dhi oko matin mondo mimeri mowuok kuomgi kata bed ni ng'ato ka ng'ato golo pache mana kaka jo od bura Ngondo Were olieko kani mondo dhano bed kod dembruok ahinya
Wapodo dhi nyime mana mar yudo weche mabiro timore kaendi bilo wach kod jo od bura Milton Ochieng bed ka ing'eyo ni Ramogi TV biro dhi nyime mana mar doyo moko kuom weche mopondo ka bende ang' poni nitiere manyalo wuok motenre kod weche mag pogo omenda. Nyalo paro kanyo ni kanyo cho yiero jotend migepe opogore ne dhano ng'ur ni telo mano marango loch gwenge seche moko ne ok oket ni jatelo mabiro bedo kataye to bed king'e ni moko kuom tend migepe gi nondusi kata mana chenro mar biro go jotend migepe go tok oselos kamiti mochung' ne ndiko jotije piny owacho kendo bende keto gi lai makare ibi dhi nyime kama duto biro mana timore tok oseyaw od bura mar 13 nyaka chop seche giendi jatelo mano mar jatend piny Kenya kod jalupne Rigathi Gachagua kanyakla kod speaker Moses Masika Wetangula kod mano mar Senate Amason Kingi pok ochopo ka mak mana ni jolwenyo luoro kaendi ka richa oredo malich mokalo kochopo kaendi gima duong' mokwongo biro go kogno gimiluongo ni parade mano mabende nyaka chop seche gi oselosore oko kanyo endo ibiro go bend manyal gidi ma pako gimiluongo ni anthem mar piny Kenya kod mano mar bendera mabiro ng'aw malo manyiso ni teko kachiel kod telo mar piny Kenya ni kanyo makare mar yawo od bura mar 13 to nyaka chop seche gi moko kuom gigo mabende rito tok mano en ni jatelo mar piny Kenya biro wuok oko apaya manyaka ne chop seche gi no din malich mokalo kendo biro sudo mondo mi koro donje od bura ka kit twak ma kamaendi dhi go thole kendo biro yarre ponono in kod penjo Milton nikech ka wang'wa kaendi en ni koro jo od bura gi temo donjo chal ka gima chenro ni biro dhi nyime mondo mi koro olag malich mokalo kotende kod dwaro makende mar neno ni bende od bura mar 13 oyaw king'iyo kanyo endo nitiere moko kuom jo od bura mo bende chopo kaendi wan kanyo gi James Nyikal kachiel kod Duma bende koro kachopo ka gie seche gendi jo od bura gi duto gie seche gendi biro katelo moko nuore moko ok nuore moko biro dichieng'no mokwongo gima duong' en ni to twak mar jatelo mar jatend piny William Ruto dhi mulo chuny oganda mopogore ber ke ing'eyo ni weche mag arito osebedo kangore yena kaw thuolo machuok ne mondo abil wach gi achak gi mheshimiwa machiegni ahinya neno ka kawuono koti romi kendo wang'i nyilni mokalo erokamano mosiko Ramogi mondo kono ni to ginang'o gini mirito winjo ka jatend piny owacho yo machuok ahinya. Well, actually first koti to romi pile ng'eni jatelo obiro yawonwa bunge to an gi yie ni obiro wuok kuom CDF mondo nyis well let me correct myself NG CDF no kethi NG CDF nitie wadwa mondo mano to confirm nwa ni ng'ato ok tugo. Erokamano mheshimiwa kapok idhi aneno ka leo dhiang' bende ni kodi makare kendo bende seche moko dwaro nitiere rango yo ma olos godo otim godo gwelo mag jotend migepe kino wuon chal ka gima jogi kako kaw gi lo ni representation kowuok e dhoudi mopogore inyalo wache wach mane? Well, kuwuok moriere kaka thurwa king'iyo kod Nyanza ok waneno jomowuok nitie ng'amua Kisii achiel nitie ng'amua e Uganda Luo achiel to ene mano tapani kaka nyocha gineno piny ni piny opogore to gimarach mwaneno ni nitie jomoyier moko nitie mokwang'eyo kuonde ma gisetiye koro lony margi kuom tich wakia mano to wabiro neno to moko nitie makaluwore gi chik mar katiba pend chik manyowan go ni madwaro ni king'iyo kare namba 6 ni ng'at madhi e tich mar sirkal maduong' onego ng'ama ler e kite ler timne ler onge gik mang'eny momiene waneno kokel jomoko mamoko ni e kot ni nokwelo moko ni e kot noneko ng'ama kamano kata ober nadi to kwane konego bi tich inyalo wacho ni chikwa wacho ni kapok oyali monwang' ni koso ni to pod in kare mano in mna kare kuom chik to kuom tim to tim ni osewuok marach nikech bura inya dhi e kot milo bura nikech ng'ato kamoro kowuok obeto ranyisi
kata kakiluwo yore mag court emomiyo iwuok to gino to nitimo to kuom telo ne ji to timni maiye midwaro miyo chunyi ok oyie. Erokamano, kapok awegi gidhi abiro yiena mondo achaka bili Kiswahili matin. Asante sana mheshimiwa kwa kukaribia hapa ili usikie ile hotuba wa kwanza wa urais William Ruto. Gie seche giendi gima igombo winjo kod tuo maber makare en ang'o? Wach gi dholuo. Yes. Erokamano. Gima gisebedo ka giwacho kendo mane manifesto gi. Yes. En uchumi. Yes. Wadwa ng'iyo to uchumi gini gidwa revive en ang'o e Kenya ka. Mane mwadwa listen carefully nikech uchumi no to rach adier. But we pap kucho koro pogore gi ka. Okay. Wadwa winjo ni en ang'o steps mage moseketo modhi roll go uchumi no mondo the other side. All right. And we are waiting for that. Erokamano kuom golo pachi gi seche gi nyakora Magajuang. Agomba kakanyo gi jo od bura mawuok ahinya koro yiena ni to mak nyamita ni to doho achang'o e wi twak makawuono mheshimiwa machiegni to kendo bende yudo thuolo mana mogik tigi nyiri moko machuo giendi mondo pachi wuon ma okelo pach jo od bura mawuok e gwenge mag Uriri marito twak mar jatend piny Kenya ahinya to motenore kod dwaro mar neno ni gik miluongo ni agenda mage odhi kare. Mokongo erokamano nyala gima duong' ni mokongo nyaka wayiere ni koro wan gi sirkal manyien koro kawuono wabire bunge wadang'ene ni ker mar Kenya William Ruto dwa nyiso wang'o. Speech ne makawuono bro nyiso ni agenda ne mar higni 5 gi en nang'o mondo wanene ni to kata ka koro wabiro bedo ka wang'iye gi gik manosingo makawuono. Wa hope ni odhi ng'iyo weche machalo mag economy, wa hope no odhi ng'iyo weche machalo mag tije, wa hope ni odhi ng'iyo weche machalo mag inclusiveness. Okay. Koro mage gigo ma aparo ni wadani mondo watim kawuono. Yes. Yeah. Erokamano kalure kod saa neno ka chal ka gima koro ikruok makende winji gima jatelo wacho nyakora Magajuang mana kaka neno ka gomba kakanyo kod jo od bura thagala nyaka chop seche gendi kata mana jatend Roots Party George Wajakoya bende chal ka gima molo e od bura makawuono niendi chal ka gima koro twak dwaro ni mondo koro chieng kendo bende moko kuom gigo mo oganda seche moko nyalo gombo ni to gin jodito mage kata jotelo mage mopogore manyalo chopo kitwak makawuono koso bina jatend kweth mar Azimio la Umoja One Kenya Alliance bende nyalo yuoro wan ka mar neno kokamano kata mana jatend Wiper Party Kalonzo Musyoka bende nyalo yuoro wan ka mar neno koro odiochieng' makawuono ni kitwak maket kod mani en twak mabiro chiwo thuolo ne jotelo mopogore kaachiel kod jotend migepe mopogore kaachiel kod jotend dinde mag ute lamo mabiro keto piny Kenya e alam makar kende neno kanyo kan man en ja od bura kendo bendo osebedo ja od bura Garissa Town Aden Bare Dwalo manyocho pod ne lemo moro kanyo madundo motelo ne weche mag arita pachoka rito ni mondo mi bigo e kogno kendo to kokalo kit chenro maketo kamano to nyalo chamo moma mondo mi okaw lemo mano makoda ajuoga Dr. Fred Matiang'i odiochieng' makawuono biro bedo odiochieng' mano maseche moko nyalo weyo koganda ni kod mor mathoth kaachiel kod ichwang' mathoth kolore kod kit twak ma ang' no dhi nyime ponono in kod penjo Milton na seliero ni kanyo ni inyalo diro mondo mi aduoki mapiyo ponono duoko nyalo yudore kapok oleo. Erokamano ahinya Walter Nyambaga mana kaka ng'ato noko nani jafwambo kaleko to wacho ni kete mana kanyo miyo kete mana kama intiere no ka wang' weche mamoko sieko tang'wa na chakwa tudre Walter gie kinde ni wadok achiel kendo e yor simu nyaka county assembly ma wadoke nyaka county assembly ma Nairobi kama jafwambo marwa Chris Owino watudore gode yor simu. Chris, inyalo nyiso wan ang'o madhi mbele? Waneno ka chal ka gima nitie tungni moro e od bura kanyo, ang'o manyalo bedo ni dhi mbele Chris? Inyalo nyiso wan ang'o madhi mbele od bura? Waneno ka nitie mutni moro kanyo madhi nyime kanyo. Da wahero ni mondo ipimnwa ni to ang'o madhi nyime, chenro mar yiero spika dhi mbele koso ang'o madhi mbele Chris? Erokamano Milton, chenro mar yiero spika ochung' matin kaluwore kod ywaruok e kind kweth ariyo mar Kenya Kwanza kod Azimio
MCS mag Kenya Kwanza ne wacho ni kar luto ombulu kata booth mar luto ombulu oket mabor kodgi. Giwacho ni booth mar luto ombulu ne oket machiegni kod jo Azimio. Kar keto gino ne gidwaro mondo okete e dier kata e laro ma County Assembly. Ma emomiyo ne gikelo koko ka giwacho ni nyaka kel booth mar goyo ombulu machiegni kod kweth ariyo go te, mok tero booth mar goyo ombulu machiegni kod kweth mar Azimio. Ma emokelo ywaro, kendo clerk mar County Assembly okwayo Sergeant at Arms mondo one ni booth mago kuonde mag luto ombulu oket machiegni kod kweth ariyo go, mok ne oket machiegni kod kweth achiel kende. Ma ema pod kelo ywaruok nyaka sani, ma chenro mar goyo ombulu pod ochung', chenro mar yiero spika pod ochung' nikech kweth ariyo gi te yware. To gima giyware ni ok en gima duong' ahinya, en mana siasa, nikech booth kama oketie booth mar luto ombulu, clerk wacho ni kanye mosebedo ka ikete booth no e higni go te ma gisebedo ka giyiero spika mar County Assembly ma Nairobi, kuonde ma oketie kar goyo ombulu no kuonde ge mosebedo ka iketo gi e higni go te ma ok oloke. Ma emomiyo clerk owacho ni kuonde luto ombulu kata polling booth go obed kama oseketgie, nikech mano e kama isebedo ka iketogie e kinde mokalo ka iyiero spika mar County Assembly. En mana siasa, Milton, nikech iwinjo ka kweth mar Azimio wacho ni magi gin chenro mag kweth mar Kenya Kwanza mar chocho chenro mar yiero spika, nikech gionge kod kwan madwarore mar bedo jaloch e yiero mar spika mar County Assembly ma Nairobi. Kendo gineno ni jo Azimio wacho ni gibiro bet nyaka giyier spika odiochieng' ma kawuono, ka giwacho ni mag gin chenro mag Kenya Kwanza mar neno ni oketho chenro moro amora ma yiero spika. Milton. Anya Chris Owino, erokamano. Nyakwa Ramogi, kaka wasebedo kwanyisi, kidwa yudo gimore wang' sa kama gitimore, sama gitimore, kama owinjore ibedie en mana Ramogi TV. Emomiyo ineno ka wakelonu gimoro amora matimore od bura mamalo, gimoro amora matimore County Assembly ma Nairobi, to gi kamoro amora ma bende wanyalo yude weche manyien. Wakaw yweyo Nyakwa Ramogi, to kapok wadhi e yweyo ote ariyo kende, akwayo jotelo mondo duokno ochumi piny. Mano Robert Kawuok Game Akala, kaeto Jaka Black Sara Singa mar wang' neno West Kanyamkago, iwacho ni ineno wa maler, kaeto Rituru Ruto olos kodu mondo winj gimokelo. Erokamano Nyakwa Ramogi, wadhi kaw yweyo matin, to kik idhi mabor nikech bang' yweyo pod wan gi mathoth. Nyakochia Delicacies, how can I help you? Hello, Malados. Lados, angeni eni, nidwa nango? Tapenji ajaberi, ango meniti mona kamacha dier. Atima ngo kendo. Hey, young man, what are you doing in the dormitory area? Schoolflix Data Pass is back. Now you can watch all your favorite films for free with 100 MB of data from Safaricom. To get Schoolflix Data Pass, simply tap Data Pass in the app and select Schoolflix. Schoolflix Data Pass, 100 MB to watch your favorite film on View Sasa. Welcome to Shabikila. Play Shabiki Virtuals on Shabiki.com for a chance to win huge cash prizes from low stakes. Jisetie stake na how much you want to win. Kuna penalty shootouts, defender, and so many virtuals only on Shabiki.com. Shabikila, the easiest virtuals in gaming. Not for persons under the age of 18. Betting can be addictive. Play responsibly. Shabiki.com is authorized and regulated by the BCLB license number 416. Shabiki.com. Hello, welcome to my humble abode for today.
got into this space of Airbnb late last year. I would say Airbnb is a good business. Now I'm speaking from experience and not from word of mouth. You need to set up your space where there is Airbnb and there's demand for Airbnb spaces. To watch this story and more, download the Citizen Digital app today. Kenya's #1 app, Citizen Digital. Mana kamano kaka ne wasebedo ka wakelonu twaka biro bedo e od bura mamalo kama jo od bura mag Senate kaachiel gi mago mag od bura mamalo biro winjo twak mokwongo ma jatend piny Kenya William Ruto mano mabro timore e od bura mamalo. Magi eki duto te waikore kendo wabro kelonu achiel kachiel e seche ma wach makamano biro bedo koromo. Bende pod waluonu yiero ma spika e County Assembly ma Nairobi kama bende mutni moro ya bedo kaluwore gi ng'ur mano bedo kowuok kuom MCS ma Kenya Kwanza mane temo wacho ni ombulu kata booth mar go ombulu bet no ket mabor kodgi. Wadhi nyime. Maloyo familia 800 e gwenge ma Kinango e kaunti ma Kwale dhi yudo konyruok kawuok kuom chenro mar loso pi madhi muonyo omenda maromo siling milion 159. Chenro no mitayo gi piny owacho mar kaunti ma Kwale biro kaka achiel kuom yore mag kedo gi oro makwako gwengego kinde ka kinde. Gavana ma Kwale Fatma Ashani owacho ni yaw mar pi bende ilose gwenge ma Bang'a, gedo mabiro timore kuom thuolo mar dweche 8 mondo mi pi ochope gwenge ma jodak nitie kokalo kuom fereji ka omedo ni pi mawuok e yawo Nyalini biro konyo jamni kod chenro mag pur bende. Tumeanzishia mradi wenu huu, ni mradi wa milioni 159. Ni mradi ambao umechangiwa na county government na World Bank. Tunatarajia mradi huu uchukue miezi 8. Si ndivyo? Tunatarajia ndani ya miezi 8 uwe mradi umekamilika. Maji yanapatikana kila mahali. Ili maji yatolewe Nyalani yafike mpaka Bang'a, na hapo si mwisho. Maji haya mpaka mwisho yatafika Kinango. Sehemu za Mandimu upande wa Navaya pia huko tutafanya miradi watu wa Mandimu wapate maji. Kila mwananchi wa Kwale, sisi malengo yetu ni kwamba akaweze kufaidi serikali. Sisi wa mama ndio tunapata shida wakati kukiwa na kiangazi. Hata kusipokuwa na kiangazi, misara yetu huku iko mbali mbali. Kwa hivyo sisi ndio tunapata shida. Na kama maji yamekuja hapa karibu, sini kutoa shukrani kila mama. Bora tusaidia na maji. Tunanyeshwa ng'ombe zetu, sisi wenyewe tunachota, tunaenda tunakunywa. Alafu tunachota hapa, tunachota na mandoo, tunaleta shambani tunamwaga. Chiemo makony ma jatend piny Kenya William Ruto nosidho ayanga ndalo mokalo ibiro chiwne moko kuom jodak ma kaunti ma Isiolo ma oro kelo negi kech mokalo. Isiolo en achiel kuom counties ma oro osehinyo kaluwore kod bad migawo mar gayo weche mag oro ka bende gimedo ni kony ma chiemo dwarore. Jalup gavana ma Isiolo Laktar James Lowassa osiemo wang' jogo matayo chenro mar pogo chiem kony kendo nyisogi ni jal mibiro yudi kopando kata uso chiem kony ibiro kawo ne ondamo mager. Okwayo jodak makono mondo bed akicha kendo wala lipodni ka gichich ni ng'ata nitiere mapogo chiemo e yo ma ok owinjore. Nyaka sani kaunti no oseyudo gunde 180 mag oganda, 600 mag michele kod 300 mag ring'o moregi ka riwruok ma ok mag piny owacho bende osewuok ayanga machwalo chiem kony e gwengego. Bad migawo mar kedo gi weche oro e kaunti no bende osingo ni piny owacho biro kelo chiemo mag jamni. Affected. Vile umesikia all wards zimewekwa katika alarm stage kulingana na assessment ya NDMA. Kwa hivyo vile chakula imekuja it's timely. Na ile msaada inakuja ni ya binadamu na pia tutapata msaada kwa sababu ya wanyama. Iwe ni ngome, iwe ni ngamia, yote tutapata chakula kwa sababu the next 3 months bado tunahitaji msaada. Mvua tunaambiwa ni kidogo ile tunatarajia. Habari ile tunapata ni kuwa we have 60% chances that the rainfall projected itakuwa lower than normal. So already that's an alarm. So we need to plan for now and also for the next season. 145,000 persons that require immediate food intervention ambayo wanataka hali ya dharura ya kukabiliana na hali ya njaa. Mifugo karibu nusu ya mifugo ng'ombe za hii county pia imeathirika na iko katika hii hali mbaya
ya kukufa, lakini tumeweka mikakati na tunataka kuhakikisha kwamba hizo zote zitatatuliwa. Na kama leo tulikuwa kwa shule kama Ramadhan, watoto hawana chakula kwa shule, na tumekuja kuona ina affect sana performance ya shule, na hata absentees, watoto wengi hawaendi shule, hawatendi shule kwa sababu hakuna chakula, na mnajua hali ya vile iko saizi. Kwa hivyo hii chakula pia tungeliomba ifike kwa mashule vizuri na igawe na haki. Weche mamoko en ni nok mar pi kaachiel kod chiemo kwako gwenge ma Kalere sub-county ma Nyatike kaluwore kod oro mosebedo kuom kinde malo dweche 5. Oganda ma kono koro dwaro mondo mi piny owacho konygi kod chiemo mar resogi e midhiero mar kechno. Aoche mathoth kaachiel kod yewni mane okuny kono mondo mi okony oganda osetuo, kendo oganda wuotho mabor ka gimanyo pi ma gitiyo godo e udi kaachiel kod mag jamgi. Jafwambo marwa George Juma miyowa chal mar wach e alworano. Gweng' mar Kaler e sub-kono ma Nyatike en achiel kuom gwengego e sub-county ma Nyatike ma bende kuom higa ka higa osebedo kod oro mapek. En orono ma osekelo midhiero ma opogore opogore ne jodak kaachiel kod jamni ma bende koro gipidho. Gorogoro 170, muogo mayande wang'iewo siling 30, sani siling 120. Watho warumo, sirikal konywa uru. Kaka ne koth ochwe, pi nodhi ogudore e aolni moko kuno to be girumo. Koro pi onge, dhok thonwa. To kata sani pok wapuro, nikech onego bed ni sani wapuro normally for short rains. To ok wanyal puro. Nok mar pi kaachiel kod chiemo sani okwako gweng'ni, ka bende kata mana lum ma jamni koro nyalo chamo koro onge. Wapidho dhok to pi chandowa kabisa, kendo waonge pi ma dhok nyalo modho. Kendo king'iyo kama wantiere ni, wan kama otuo kabisa. Nde onge koro dhok thonwa, to wan dhok no e gima nyalo konyowa kabisa. Cham mane oganda opidho ne owang' duto nikech onge mar koth, ma bende koro osebedo kuom dweche maloyo 3. Wasebedo 3 seasons maonge koth kata matin. Kodhno ema kochwer se wayudo kwa nyalo puro matin tin monyalo konyore godo. King'iyo puothewa gite gituo. Gik moko nengo gi oidho moko nyaka kata yudo. Aka oduma sani uso ma jomoko uso mana 200, marieba to 100 gi wiye mang'eny mondo yud kata pesa. To yore yuto be manyalo miyo yud kata chiemo go tek. Aoche mathoth kaachiel kod kata yawo mane okuny mondo koro kan pi bende koro osetuo, ka bende oganda koro wuotho ondao mathoth ka gimanyo pi. Pi kende yomo kamoro ni yawo lasi, to en pi molil, to be mondo idhi kono kiwuok kata saa 1, saa 2 kokichopo kono, kichak iting' pi miduogi kawi thuolo mang'eny, iol kata gi e kor yo kata kapok ichopo dala. Kuma chuke kar kani ma yawo man kano pi. Koro koni yawo wagi mondo losgi gibed rehabilitated, mondo mi wakan pi mang'eny manyalo konyowa for minor irrigation. Wadhi aora moro ni Ondoche, to Ondoche no timo chuodho, dhok modhe lae, punde lae, jibe luokore malo to mol kobiro mwalo. Koro kawa modho to wayudo tuoche mag ich kach. Piny owacho mar kaunti ma Migori ne okunyno oganda gi pi e skund pae mano mar Nyamache, ma yandi gikete geno margi mokalo. Kata kamano, kuom dweche maloyo 3, pigni be koro ok ti. Pi nokelnwa e skul miluongo ni Nyamache, pi ok ti, sani dweche 3 ok wane pi gi wang'wa. Kaka jogo nolose to dhi ndalo 3 pi okethore, nyaka sani pok waneno pi. Familia mathoth e gwegi ma Kaler wach ni ok ginyal yudo gago dideko odiechieng' achiel nikech pek mar ngima ma bende okel kod oro mapek. Koro kwayo ni ka sirikal samotero support counties moko 23 mano itimo support mag ji ma onge chiemo ka. Gipar gi ni Migori kode bende nitie kuonde mabedo tuo ma bende winjo marach. Onge kaka wanyalo puro nikech pi nogono onge, to koth wategemea koa malo kuom Nyasaye to pok omiyowa godo. Ma ok e kinde moko bende koro oganda gwego ma Kaleriwa ka otel kuom midhierogo ma ikelo kod oro. En midhierono mosebedo higa ka higa, ka dwaro margi en ni mondo koro piny owacho koro manyo okang' makare mar tieko midhierogi. George Juma, Ramogi TV, Migori. Weche mamoko bende ni Seneta ma Kajiado Samuel Seki okwedo okang' mar gavana ma kaunti no Samuel Olelenku mar lando ni jotend migepe manitie telo mokalo biro dhi nyime gi tich ma ok opuodhgi kendo gi od bura ma kaunti no. Seki wacho ni okang' ma kamano en ataro mar chik mar piny owacho ma counties
ka odwaro ni mondo jotelo ma Kajiado mondo kwedo kang'no mondo mione ni chenro ma yiero jotelo manyien oluwore gi chike madwarore. Gavana Lenku machiegni ni nolando ni jotend migepe manotiyo godo e tende mokwongo ma biro dhi nyime ka ok olokogi ka jotelo madhi konye tich e tielo mar ariyo maloch mare gin mana mago manotiyo godo motelo. Government Act is very clear. Immediately the term of the governor ends. It ends with his government. And you want to bring people back? They must be vetted so that the assembly who are the representative of the public, of Mwananchi, will know and assess these officers are responsible, they are liable, they are required to work in the public offices. Vetting is a very important process, so you cannot avoid that. And that is even why the president has given the list to the assembly, to parliament, so that the office, the minister, the CSSs be vetted. You cannot just bring an illegality, then you want to assume that you want to work with the legality. That is it's not possible. And I want to say this, that you need to put things straight. Otherwise, it will amount to so many other problems. The vetting of officers, public officers, is very key. It's important. Mana kamano nyakwara Ramogi ka kinyalo neno e wang' jowi kanyo nitiere kaka jolweny sani koro dhi nyime gi pangruok mangeche ni jatend piny Kenya William Ruto chiegni donjo kanyo no bang' thuolo machuok ahinya obiro donjo e od bura mondo mi ochak twak gi jood bura mag Senate kaachiel gi mago mag od bura mamalo. Wabiro teri achiel kachiel e sechego kosechopo mondo mi ochak twak, to bende kako obiro donjo wabiro teri achiel kachiel kanyo no. Gie kinde ni wadwani mondo wakaw yweyo matin, an gi ote achiel ka. Lilian Ochieng mar Kibosi wachonwa ni winjowa maber mokalo, iwacho ni neno ka assembly ma Nairobi kanyo kamoro ngum nyalo chamore. Aparo ni gin jomolony, osewuok kodgi kendo gidog gi kwe. Ma tuju ka wuok Nyatike. Milton, imagine there is no rain in Nyatike, government obio kunyinwa pi. Mane story ma Jomo ya kelo nwa. Kao kamano tadwani mondo wakao yweyo matin, bang' yweyo wabro dhi nyime gi mathoth. Oganda en kitgi. Joluo bende wan gi kitwa. Wakelo ni luo kitwa gi timbewa. E chenro mar 111. Ngeso ka ngeso, saa 1:45 mar otieno, girabala kwasi wad girajabu. Kododhiambo wonyangege. For the first time, kijiji ile kidogo kabisa imetoa the deputy governor wa Murang'a County. I'm 29 years. I was very active in the politics of Murang'a County. Niliitwa nikaambiwa, where are your papers? Do you have the necessary papers? To watch this story and more, download the Citizen Digital app today. Kenya's #1 app, Citizen Digital. Ng'ama miyo ong'eyo ber mar tim makare kaka math mokinyi manigi ndhadhu kendo milimili kod blue band pile ka pile opong'e gi omega 3 kod omega 6 gi teko madwarore. Math mokinyi gi blue band, dongruok maggi makare pile ka pile. Usiweke winning streak yako on break hii time ya international break. Cheza mechi za Africa Cup of Nations qualifiers, UEFA Nations League, international friendlies, Shabiki Land virtuals na ligi zinginezo duniani. EPL is on a break. Winning at shabiki.com is not. Kuwa Shabiki. Not for persons under the age of 18. Betting can be addictive. Play responsibly. Shabiki.com is authorized and regulated by the BCLB. License number 416. Shabiki.com.
Kwa majina ni Brother Eno. Kupata wimbo huu I Surrender, kama wasikiza tuni yako, basi bonyeza *811 279 hash. Kumbuka, sikiza la Citizen ndio nyumbani kwa wasanii wote. E weche mamoko, en ni welo mar jotend migepe ma pachoka medo nyuolo paro mopogore opogore. Riwruoge makedo ne ratich oganda kamoting'o Kenya Human Rights Commission ogolo duondgi ka gikwedo mokalo okang' manyokaw gi jatend piny Kenya William Ruto e gwelo moko kuom jotelo machid mibadhi osemieno kod mago man kod abuche e doho kaka jotend migepe. Riwruogno wacho ni rem nywando migawo mar loch mar kor gwenge kata devolution en ataro mar chik wira ni piny Kenya ni kod counties 47 duto manyaka rie chenro magi kaka chik dwaro, kendo ni keto migawono e bwo migepe mamoko nyalo thiro dongruok mar kor gwenge. Gikwero rem manywando dhoudi duto ma pachoka e welono ka giwacho ni thoth jotelo manowal yo aluora mar God Kenya to kod holo mar okak gin atamalo 20 kende emomi dhoudi mamoko. Gibuogo madhi e doho ponono ni od bura ma pachoka opuodho nyingego. About the cabinet appointments, my colleagues to pick it from there. Give us a thumbs up on your... The few or the smallest communities in this country must also be heard, must be brought on the table. How does it happen? When you're giving these positions, they also need to be part of it. The 2/3 gender rule threshold has not been met. If you look at most of the appointments, 70% or 80%, 70% of the current nominees are actually men, not women. Jo Kenya te onego beni koro wacho niya, ng'ato ka ng'ato onego beni wacho ni serikal ni ka en serikandwa giboluwo chik manitiere manokete piny. Ni kokitimo to wabo kwerou to wabo wachonu. Mana kamano wadwaro ni mondo wadhi ane achiel kachiel nyaka e laro mar od bura kama bende jolweny oseketo parade malich mokalo ka girito chopo ma jatend piny Kenya Dr. William Ruto ma bende biro twak kawuono gi jo od bura mag Senate kaachiel gi mago mag od bura mamalo. Achiel kachiel mago eko ma waneno gin pichni mag jolweny ka gintiere e laro mar od bura. Bende bang' thuolo machuok ahinya wadhi tudore gi Walter Nyambaga mantiere kanyono mondo nyiswa ane ni to ang'o madhi mbele, to wageno winjo ang'o kawuono nyaka seche ma wang' twak norum. Nasewacho ni ng'ato nonyisa ni jofwambo ka leko to wacho ni kete mana kanyo, wakete mana kanyo, to imbe kete mana Ramogi TV ni mar kae e kama ikuongo yude wach mora mora madiher mondo mi otimre. Wadhi ane od bura achiel kachiel mondo wang'i ane laro kanyo gima dhi mbele.